Opakruok tiny kwa Ramogi erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi une wang' saa chenro mar duol mabiro e kidienje ariyo. Mokwongo wang'iso weche mosebedo katimore e pacho ka. Kidieny mar ariyo to wago mbaka gi wendowa modhial ma kawuono en Honorable Joyce Osogo kata idendo ni Ben Suda, en jaod bura ma Homa Bay. Gimomiyo jood bura dhi duogo tarik 13 dwe ma wantiere ni. Ang'ono ma nyaka gimi maino to gimodhi penje maduong' mogik en ni to Kenya ochomo kanye. Mabe penjo mibi wadwani duokwa e 2-6-0 kaka inyalo yudowa ni Kenya ochomo kanye to ang'o ma koro nyaka tim sani mondo mi ngima mar jopiny oriere. Jaloko marwa en Wilson Ochuka, jakabuoch Kobita, anto nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo Ombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien mawango. Kuna mburadhangu yako hapa na amekunywa na aoni, macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi na aoni, na wengine wamekufa. Ji auchiel otho ka ji mamoko 5 olokore muofu bang' madho kong'o ma chik ok opuodhe gweng' ma Kangai mani Mwea, kaunti ma Kirinyaga. Achija 4 koriwo wuon kambi gas manyocho muoch mache kar dak ma Embakasi ochwale doho kawuono kaluwore gi masirano. Piny manitie e kind le mag nam kod jolupo medore piny maruka Nyasaye. En wach ma wasego e koko mang'eny ma wasewuoye to chal ka gima ni matin kabisa mitimo. Jolupo ma Homa Bay ywak ewi monj mag Rao kod Nyang ka bad migawo mar KWS oyango ni ji 24 osemonji e thuolo mar higa achiel mokalo. Orwako kendo nyikwa Ramogi ni ogaye mar Azimio Raila Amolo Odinga koro dwaro mondo piny owacho ochule yo malong'o oganda manyocho yudo lal gi hinyruok e masira mar muoch mar gas ma Embakasi. Odinga ne olimo oganda go e kar dak ma Embakasi East kama noseyo sirikal kuom keto nyao e timo nonro mar masira mar muoch mar gas no. To ka jafwambo marwa Eric Owenga lero, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja bende nogolo chik ni lor kuonde jaso gas kata kembe mag gas matayo chenro magi ataro mar chik. Ndalo 4 tok masira mar muoch gas e kar dak ma Muradi, oganda podi dhi nyime gi winjo rem kama gi jote Embakasi Social Hall. Ogai mar Azimio Raila Odinga ne ochopo e alworani kama mach nomuochie hie. Haitakikani gesi iwe mahali karibu na pale watu wanaishi. Haitakikani wewe mahali ambaye kuna ukuta pale, ukuta hapa namna hii. Alafu trucks wanaingia pale ndani, vile wamejenga wamebeba gas huko ndani. Hii ni kuhatarisha maisha ya watu ambao wanaishi hapa. Hii yote ni yote ni hatari sana, maana hii ni bomb. Odinga mane ochopo mar goyo mos ne jogo mane oyudo chiedh nade nosemo kala sirikal kuom yule tich kar ketarita makare ne Uganda. Kuna viungo vya serikali ambao vimepewa jukumu ya kuhakikisha kwamba maisha ya binadamu imeangaliwa. Watu wengi wamelala kwa kazi, wamelala kazini, wanangorota na wananchi wako kwa hatari. Kwa hao wote natakana wachukuliwe hatua vikali. Wewe Governor Sakaja, wewe ndio unapeana leseni kwa biashara zote Kenya, kuanzia kwa mtu wa smoki mpaka kwa kampuni ya baba ile inatengeneza mitungi. Sasa leo utatuambia watu wako walikuwa wapi? Kama sio kila siku kungangana na watu wa smoki, kungangana watu ya mayai, kungangana na watu ya ndizi, kungangana na wananchi wakipiga starehe yao. Hiyo ndio kazi mlichagua Sakaja kufanya? Tafadhali tuwajibike kwa ile kazi ambayo tunafanya. Ya? Si ndio hiyo? Kazi inafanyika usiku, gasi inaekwa, tunaangalia, tunaficha. Na wananchi mimi nawaomba, tukiona kitu ambayo haendelei mzuri, tuwe tunasema. Gosi Odinga nochiwo kony mar omenda maromo milion 3 ne oganda go, kama bende nosema wang' piny owacho ni obiro kawo ting' mar jogo mane oyudo hinyruok. Kila jamii hapa ipewe ridhaa $500,000, 500,000 kila jamii. Hiyo nitawezesha hao watu kwenda kuanza maisha mapya. Baba, hata mimi pamoja na wana Embakasi East tumepeleka mwenye hii kampuni kotini, na tena tukapeleka county kotini, na tena tukapeleka EPRA kotini. Tunataka wa compensate our victims wote. Kalo record wach mar masirano, Senator ma Nairobi Edwin Sifuna
noramo ni nyaka bede migepe mochung'ne teko bichope nyim kamiti mar Senate mar chiwo ler. Kama kweli huyu jamaa hakuwa na leseni, inawezekanaje kwamba EPRA wasijue, governor asijue, chief asijue, polisi wasijue? Haiwezekani. Tunataka wiki ijayo waje mbele ya bunge huyo bwana Kipto atuambie ni kwa nini alikubali mradi huu kuendelea wakati ambapo anahatarisha maisha ya wananchi. Kweth mar ODM no ne otimo limbe kama oganda maromo 47 mane ohinyore sani ojotie. Bende ne gichopo nyaka osiptal ma Kenyatta kama oganda mamoko yude thieth. Magi timore seche ma gavana ma Nairobi Johnson Sakaja bende nogolo chik mondo lor kuonde pong'o gas ma ok opwodhi duto e kaunti ma Nairobi. Kama kuna biashara kama hii inaendelea kwako na hujasema, wewe pia utajibu. Kote Nairobi we know where such operations should be. List imepatikana leo na zifunga zote ambazo ziko kwa maestri za watu. Zote zinafungwa leo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni migao mar thieth e kaunti ma Migori oyango muoch mar tuo mar nyaldiema e kaunti no tok ji 3 gamo tuo no. Jatend migao mar thieth e kaunti ma Migori Julius Nyerere owacho ni ji 2 osethiedhi kendo wuok e osiptal ka ng'at achiel to dhi nyime kod yudo thieth. Omedo ni jogo ma osegamo tuo wuok e sub county ma Kuria West ma bende ogoyo tong' kod piny Libamba ma Tanzania, kama bende tuo mar nyaldiema ne omuoch e kinde buora mokalo. Nyerere onyiso oganda mag Migori mondo ket ler malo kaka yo mar geng'o landruok mar tuo mar nyaldiema. Ji 3 no been admitted, to sethiedh ji 2 obedo discharge odong' ng'at achiel. To pod ok wanyal relax ni kolera onge jo spread. Koro wanani joma kata ka uchiemo to ulog maler, umodh pi maler, chiemo be ucham maliet, gi chiemo mang'ich. Mondo wa control nikech waseng'iyo ni en ang'o, en e Migori County. Koro kwa relax, to nyalo spread nyaka kuondegi. In the past, urban centers ema nyicha entie mokwongo. Ng'eni kuma koro yudore en e rural. Koro our health experts nitie thiedho ji, education nyaka tim kako onego gidagi mondo gigeng'e. Kech geng'o tuo iyudo ni en oyot moloyo thiedho. Ng'ato ne ni oritore kidwa chiemo log maler ma lweti tuo. Ji 6 owito ngimagi ka joma moko 5 to olokore muofu tok yuomo kong'o ma ok opwodhi e gweng' ma Kangai mani Mwea West e kaunti ma Kirinyaga otieno ma piny orugoro kawuono. To ka Simpros Okinda leronwa, nyalo bedo ni kwan joma owito ngimagi ni malo mokalo kanyo. Kar thieth Manjegas, Mwea West, kaunti ma Kirinyaga. Ji 7 yudo thieth tok kuoto kuong' ma ok opwodhi e kar madho kuong' mong'ere kaka California. Kuong' no sani oseyang ni onego ji 6 kendo weyo ji 5 ka ok nen mana seche 24 tok madhe. Gino manochakore kamor e kind bese sani koro lokore midhiero. Mine e kind chuo, rowere kod jodongo koro piny odhiero ma ok ging'eyo kaka piny chalo. Moko kuomgi koro itaya ka jomoko to piny otaro ma ok ginyal kata wuok kama gibetie. Kaluwore kod jatend migao mar thieth e kaunti ma Kirinyaga, ranyisi duto nyiso ni jotuo nyalo bedo ni omadho kwiri mar ethanol. And this illicit brew, we are suspecting that it must have had ethanol because the type of symptoms and signs that have already exhibited themselves from these particular patients have shown that they were having blurred vision. They could not see well. While we know very well that this kind of chemical will cause issues in the liver, to cause what we call liver cirrhosis, and even cause other nervous system problems. Jodak ywak ni kuong' mimadho California osekelo midhiero mathoth ka giseyo ruoth ma gweng'no kuom siko umo wuon kar mathno. Nyanya yangu alipoteza macho jana juu ya kukunywa pombe. Na wakati yule alikunywa pombe, sasa mimi nikapigiwa simu na brother yangu mdogo. Akaniambia nyanya yangu haoni. Tukuje tuchange pesa tumpeleke hospitali. Pombe kila saa pombe. Kuna brother yangu yako hapa na amekunywa na haoni, macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi? Huyo mtu kama atashikwe. After 2 days huyo mtu apatiane pesa na awachiliwe. Aende kichwa yetu. Lakini hata akituendea leo, watu watakuja kutupeleka sisi kaburini. Jotendari te kaunti no ywak ni gisetemo kar romgi maneno ni wuon kar mathno omaki gino ma osegore Lwanda. Anajiita California.
amekamatwa hana license, tulinyima yeye license. Kuna wakati mtu mwingine alikufa huko Kadogu na miaka 2 iliyopita bado kwa hiyo pombe, na tumejaribu kumsimamisha hiyo pombe, lakini imekuwa na problem. Wakati niliingia hapa tumemkamata mara mingi, ameenda kotini na mara mingi kesi zinarudi zinatupwa kutoka kotini. Kuna wakati pia tumemstaki kwa sababu ya operation ya bar bila license, tukabeba pombe yake yote tukapeleka kotini, tukapewa kotoda tumurudishie pombe yake. Nyakasani jauchielo se witongi magi tok jatuo moro witongi mane kane rikithiedhe od thieth make Rugoya referral. Kwanni nyalo medre kaluwore ni anyuola mathoth osego lipot ni pok yudo wedegi ma bende ne metho kanyo. Magi timre kinde ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod min ode osebedo gi apedha mager matemo tieko midhiero mar kuong' ma ok opuodhi e gwenge ma Masawa. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije mamoko 24 ne ochwale doho ma Malindi kuma ne odonjnegi kod ketho 191 matudogi kod nek mag nyithindo e bungu ma Shakahola. E nyim jang'ad bura Mugure Thande, Mackenzie gi lange ne kata kamano jokwedo kethogo. Mikoni ne gitimo higa ma 2021 kod higa mar 2023 e bungu ma Shakahola e kaunti ma Kilifi. Achiel kuom achijego, Evan Syria, to ne ok osomne kata kethono. Kaluwore gi ripot mar laktar mane yango ni pache ok ler, omiyo ne ok omiye thuolo mar kwedo kata yie kod ketho nyaka chieng' yang ni ochango kata oyo ma pache duogo maler. Sechego dono bende nogolo chik ne apisas marito jela mar mine Mashimo Latewa mondo yie ne achijego mondo liel wiyegi. Maendi en bang' achijego e bwo okil margi chwalo ywakgi ni jaliedo ok oyiene donjo jela mar mine mondo mi olielgi. Doho ne ong'ado ni achijego geng'negi e od ang'ech Mashimo Latewa nyaka tarik 7 dwe manyien. In Kiswahili. Duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC yuago nok mar omenda kaka achiel kuom oenga e kedo kod mibadhi e pacho kaendi. Jata tije mar EACC Twalib Mbarak dwaro mondo med EACC omenda maromo $703 kaka yo mar konyo EACC tieko dhungruok mag buche mag mibadhi. Jakom mar EACC Bishop David Oginde bende dwaro ni od bura opuodh chike madhi konyogi e tieko buche mag mibadhi e bwo thuolo machuok. Chris Owino nigi ler mar wachni. Jatatije maduong' mar duol mochung' ne kedo gi mibadhi e pacho kae Twalib Mbarak onyiso luoro mare ni lweny mar kedo gi mibadhi nyalo koso nyago olemo ponono ni sirikal ok obugo agulu mar EACC. Mbarak yango ni mondo EACC onyagre motegno kod mibadhi motimo nduoko e pacho kae, gidwaro medruok e pok mar omenda maromo $1,531,854. Mbarak ywak ni laru mar Integrity Center ok osebedo kachopo dwach jopiny e muko sigingi mar mibadhi e sirikal mamalo kod sirikal mag counties kaluwore kod nok mar jotich kaachiel kod omenda. Yo mongirore mar tieko mibadhi kaluwore kod Twalib Mbarak en ndiko jolony manyien 600 kaka okinde, jotim nonro, soroveya kaachiel kod jolony mag goyo kwan omenda. Kaluwore kod Mbarak, okang' makamano dhi goyo jek chenro maggi mag tieko dhugruok e buche mag mibadhi masani otimonewa e laru mar Integrity Center kod lok tich mamoko mag EACC e pacho kae mangima. Tego migepe mochung' kar kendgi kaka EACC, apis jomin wach, bad migawo mar doho kaachiel kod apis Auditor General bende dhi konyo e miko sigingi mar mibadhi. E korka kore, jakom EACC Dr. David Oginde omiyo jood bura ting' mar loso chike duto madwarore e kedo gi mibadhi. Dr. Oginde ojiwo jood bura mondo puodh paro mar chik mar miyo arita malong'o joful maling'ling' e wi weche mag mibadhi. E okenge mar neno ni buche mag mibadhi otiek winjo e bwo ndalo machuok, Oginde dwaro mondo od bura otim lokruok ne chike
mar kedo gi mibadhi mar keto thuolo ma buche mag mibadhi onego winj kod ng'ado. Buche mag mibadhi osebedo ka kawo thuolo malach, gino ma osekelo ng'ur kowuok kuom jopiny. Ranyisi makende en bura mar mibadhi mar Anglo Leasing mane okawo higni mohewo 10 mondo ong'ad buche. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Komiti mar somo e riwruog governors okwayo migawo mar somo mondo chung chenro manyien mar dwaro ni chulo omenda mag skul kata school fees kokalo e mbui mar e-citizen. Jakom komitino Dr. Eric Mutai onyiso jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu mondo ne ni chenro no chungi nyaka keto kenge maler e wi kaka owinjore otime. Owacho ni ok owinjore chik no chakre sani seche ma chenro mar tam mar achiel bende no osechakore. I've reported to school. Learning is ongoing. And then when we are half the term or somewhere in the term, we wake up in the morning and tell people that you are supposed to do payment e-citizen. In as much as it's a good idea, but we ask the ministry to be a bit more organized so that they are not reactive and be able to provide information early enough so that our people will not be in doubt as to whether is there a fraud or is there something that is sinister behind it. What the Presidential Working Party report did was to mutilate the constitution of this country. They gave out proposals that ECD function should be taken by the national government and be paid by the national government, when they forgot that the national government has never invested even a single penny to our ECD facilities. Moro machuok dogo to podon geche manyien mobro kelo irika kasto bang'e okang kidienyo mar ariyo wadhi go mbaka gi Honorable Joyce Osogo men jaod bura ma Homa Bay kata Ben Suda wadhi winjo nene to piny Kenya ni ochomo kanye jood bura bende onego beni duogo tarik 13 ang'o ma gidhi miyo maino ka giduogo e od bura kanyo to jopiny ochom kanye mane mbaka modhi go bang' dakika matin do ir winjo pachi bende e 2:600 lakini sani to dhi yweyo waduogo bang' dakika matin. Tindo tikomanya na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno bwengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu arumu yakombwa ani mambi nochote kumusani onomu yakombwa nani mambi ende nochote byamate yani nengia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83. Nade Meher? Vikram de nade? Meher. Mano in. Orwaki kendo ni jopuonjre ma mbalariany ma multimedia no bago ng'anyo ka kwedo monj ma ondiek no monjo gi achiel kuom gi odhiambo manyoro monj mano timore kar dak ma Ole Kasasi kendo no weyo jopuonjre no gi hinyruok marach. Jopuonjre go ma ong'ere kaka Kevin Mwenda ma tiegore e weche mag midusa e hike mar 2 no terie kar thieth ma Kenyatta Referral kama no dhodhi mbele gi yudo thieth kanyakla gi jadak mar luora no miluongo ni Stephen Romo
ma bende noyudo hinyruok bang' kane temo rese seche mano monj gi ondiekno. Jopuonjre go koro omiyo migawo marango weche mag lee mag bunge Kenya Wildlife Service kata KWS seche 24 kende mar neno ni jopuonjre no oyudo thieth makare kendo neno ni otimne chudo mowinjore kaluwore gi monj makamano. And there are many cases about hyenas attacking students, and also have been security in Bangla, but the security around this area is not doing anything about the students. The student was attacked 8 p.m. The students is at Wema Hospital. From Wema to Kenyatta Hospital. And the student is in a very bad condition. Fought for an wild animal to attack a comrade. It's not just an attempted suicide, but a murder. We are therefore giving KWS 24 hours, 24 hours, a maximum period of 24 hours to ensure that the person that was attacked be treated, be given special treatment and compensation. Tend dhowedhe e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi medruok mar monj mag rao kod nyang' e nam Lolwe, monj mathoro juko jolupo. Maendi timore ka bad migawo marito lee mag bunge KWS bende oyango ni e higa achiel giseyudo ripot mag ji ma ok tin ne 24 ma osemonji. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler mar wachni. Monj marao timone jolupo kod jogo modak e alwora mar nam Lolwe gi e kaunti ma Homa Bay osebedo ka jimbore kendo weyo jolupo gi hinyruok ka moko bende rao chwe monjo manegi e kinde mag dhi nyime kod chenro mag lupo e nam Lolwe. Ma opogore gi monjo mag repe, bende nitie jogo manyang' osebedo ka monjo e aoche ma opogore manitie e kaunti ne. Ka juma mokalo japuonjre Felix Odongo mane ni e klas 2 nyang' ne omako ma omuonyo kane odhi omo pi e aora Kuja, nyang' ma bang'e to ne oduogo negi gi apis mochune rito lee mag bunge. Jolupo e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak margi e wi medruok monj mag lee go, ka giwacho ni kata mana chenro mar chulo familia mag jogo momonji bende osebedo ka digni kata bang' ka familia go oseluwo chike moketi. Lweny manitie e kind lee mag nam kod jolupo medore piny maruka Nyasaye. En wach ma wasego e koko mang'eny ma wasewuoye to chal ka gima ni matin kabisa mitimo. Akwayo national government ma KWS ni e bwogi kaachiel kod governor marwa mar Homa Bay County mondo gine kaka giketo gimiluongo ni multi agency approach on kaka wanyalo duoko chien tulo manitie kind jolupo kaachiel kod lee mag nam. Moloyo mano, bende migawo mar KWS bende watemo kwayo ni mondo gitudre gi jok mowinjore mondo jogo moseyudo masiche e yore mag rewe kata yore mag nyingi obed compensated. Wan gi cases mosekawo over 10 years osequalify ma jomoko ng'isi ni mondo yaw bank account tiyudo ka nyaka sani onge chudo go mitimo e yo mowinjore, tiende ni kata next of kin ibiro chul ng'ani ka next of kin bende nosethote. Report mawuok e bad migawo ma ochune rito lee mag bunge kaunti ne yango ni e thuolo mar higa achiel mokalo gin kod cases 24 mag jogo marao gi nyang' osemonjo ma ohinyo, mago ma osetho kokalo e monj mag lego kaachiel kod puothe ma repe oseketho ma wegegi onego bene chulo. Apisa ma ochune lee mag bunge kaunti ni Jackson Kibor wacho ni chenro matimo chudo ne jogo ma lee omonjo thoro deko nikech okale okenge mopogore kapok otim chudo. So far tuko na cases kama 24 which are pending deliberations by the county compensation committee. This both for predation, injury, death and crop destruction. It normally takes time because there's another verification team from Nairobi who just to go through the same. Kiboro wacho ni nitie cases mathoth ma idiro oko nikech wegi ok luw chike ma migawo noketo, kendo mano bende osebedo ka digo chenro matimo chudo ne jogo ma lego osehinyo e kaunti ne. You may find somebody has been injured, but there is no police OB numbers. There is no proper medication which was done from the hospital. So you find that there are some, because when we settle such cases, it will be returned back. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Odonjo weche mag tuke ni Benson Omala biro tieko season mar higa mar 2023-2024 e klab mar Gor Mahia bang' jatugo no rem dhi e klab mar JS Ora kuom gowi kawuok e klab mar Kogalo. Chochni mag oboke jatugo no ema nobedo tok klab mar JS Ora lero ni klab mar Gor Mahia gi jatugo no orem chwalo oboke magi e wang' sa, gino manomiyo gikawo jatugo machielo. Klab mar Gor Mahia odiochieng' manyoro nogolo lendo ni jatugo no biro dhi e piny mar Algeria, to kata kamano bagni no koro omiyo Omala manyaka sani moseloyo gonde mang'eny e lig biro tugo e klab no nyaka giko season. Priska Chebet, Rishi Dodhia, Florence Karimi kod Ofa Wamaidha ne jobedo joloch e tielo mokwongo mar tuke gi midendo ni KCB East African Golf Tour mano bagi gi bengi mar KCB alap ma Mombasa Golf Club. Jotugo ang'wen go ne obedo joloch bang' choko points 123 ka thuolo mar ariyo to ne okaw gi jatugo James Gitonga, Elijah Ibua, Gabriel Gakau kod Peter Karanja mane duto ochoko points 112. Achiel kuom director e bengi mar KCB John Okulo koni wang' ni gibiro bedo kod tielo 24 mag tukego kipimo kod higa mokalo mane ni kod tielo 18 e pacho ka wang' ni to bende gigeto jotugo mohawa 4,000 e tukgi michan tiek e giko higa ni. Tielo mar ariyo mar tukego biro timore alap mar Eldoret Golf Club tarik 17 dwe ma wantiere ni. We intend to interact with over 3,000 golfers and 1,000 junior golfers through the clinics that run concurrently, and the series will culminate in a grand finale in December, where the top teams from each leg will meet to crown the overall winners. We'll go on to play at the 2025 Magical Kenya Ladies Open Pro-Am event at the PGA Baobab Golf Course in Vipingo. Bas wadhi e yueyo moro machuok koduogo to donjo e kidieny marwa mar ariyo mar chenro marwa mar duol kama wadhi goye mbaka gi Honorable Joyce Osogo ma en jaod bura ma Homa Bay idende ni Bensouda. Weche ng'eny mokwongo wadhi chako penje ni to koro Kenya ochomo kanye en kaka onene jood bura duogo tarik 13 bang' yueyo mar dweche ariyo mano giluongo ni giloro recess. Ang'o ma gidhi miyo maino bang' ma to weche osebedo katimore mang'eny, udi manengo gi yueyo bende igero ka bende yo mane chenro mane kare, tungni mag siasa bende nitiere kagi kata chadi Azimio be gin kamoro achiel koso gin kamoro achiel mbaka ng'eny. Koro kik idhi mabor ahinya, odhi go mbaka no gi Bensouda bang' dakika moko matin. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Kama mmiliki wa matatu, unahitajika na mhudumu wa bima kuwa na njia ya malipo ya kidijitali iliyoidhinishwa ili kuwezesha matatu yako kupata bima. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. I know. I will pick your phone. I see your phone ringing. I pick your call. Little patient, my friend. I go pick your call.
Okay? I hear your phone ringing. Thank you. Dial *811*338# to get a little patience. Ang'o momiyo par tap di wan noywak e nyim wuodeno? Ang'o momiyo nomulo tiendene? Adwa ng'eyo mano. Ini dhi nade? Nade Meher? Vikram dhi nade? Mer, mano in. Param nyathina in. Karan ni kanye? Ere Karan nakadwa winjo gimoro amora. Nyisa kuma wadwa matin nitie. To rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni en weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo molos go kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwab wende musaja kadala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Aya wane sawa chenro mar kidieny mar ariyo ma chenro mar duol ma ka mogo mbaka gi Honorable Joyce Osogo jaod bura ma Homa Bay kata Ben Suda mane kaka iluonge pap kacha. Erokamano ahinya kuom wasiche gi mweshimiwa. Erokamano. Kenya ni king'iye to chomo kanye? Ma e penjo madwa kuongo penji ni Kenya chomo kanye? Ipenja penjo machuok to lach. To penjo mipenja ni Trevor en penjo mokwa chako mbake sani. To kamoro piny bro ruka pok watieko duoke. To yiena monda ko mos na mokwongo ne Homa Bay County. Okay. County motel ne gimine. Ko mos na Mama Gladys Atino Nyasuna Wanga. Miyo mwatiyo go pata gi dhoto. An benda ko mos na joherana. Kendo adwa singo ne ginyadi chiel na wacho diere moko mokalo. Ni na lal ne gimatini kech na tuo. To na nyiso gini kora duogo. Kendo aduben sudu duoga full. Kendo kora suda kodgi. Mane momiyo koro sani koro wan gi tich motegno. Omiyo kate kinde mana onge no. Kenya chomo kanye. Mano wach mane chando wiya kabisa. Omiyo kiluonga mondo wago mbaka kuma Kenya chake. O kuma Kenya chomo. Tadwa wacho ni
Kenya osenyumore bugo. Makoro bugo ni eka kwadwa wuoke. E koro penjo na kendo maduong'. Amba nyalo penjo kata kodwoke. Ni to sama koro Kenya to sechome bugo ni. Wadwa wuoke bugo ni nang'o. Sama Kenya sechomo bugo ni. Ng'ama dwa golo wa bugo ni. Sama Kenya koro sechome bugo ni. Wan kaka jok moyier wadwa tim ang'o. Aparo na dwa chako duoko penjo mar Kenya chomo kanye. Ka wacho be ni Kenya chomo bugo, to bugo mochomo no ken bugo maber. Ang'o momiyo wacho ma Trevor. Adwa chako ka wacho ni wan kaka jogo moyier, mawuoye lo jok moyiero wa, mondiko wa tich mondo wati wan matek. Gimomiyo wan matek, adwa duoko penjo mar Kenya chomo kanye, ni wan kaka wabunge, Kenya ni matek e yore te makatiba wacho no winjoriere. Okang'e kata pod adhini malach. Dhia mbele. Adwa wacho ni Kenya ochomo kamarach e migepe mopogore opogore mowinjo ja Kenya nwang' kaka right mare, haki mare, adieri mare kaka ja Kenya. Ang'o momiyo awacho ma Trevor? Awacho ma nikech ang'iyo kata weche mag chiemo. Ing'e ni chiemo dho ngere dendo ni it's a basic primary need. E Kenya kama wantie ni, do we have adequate food? Be wan gi chiemo moromo? Omiyo Kenya ochomo bugo. Inyalo bedo ni madho chai gokinyi ti madhe sa mowinjore. Ichiemo sa mowinjore. To an gadieri Trevor ni kata in michiemo sa mowinjore, ichiemo gi luya. Ang'eyo ni Mumato nowacho ni waseketho nyakwa chiemo gi luya. To luya makoro dwa chiemo ga Kenya ka, eto dwa bede luya machayo luya mana mar remo. Omiyo Kenya ni matek. To un kaka jomoyier un matek nikech ang'o? Ang'o mamono wuoye weche gi motegno to wacho ni mae kaka gimonego koro watimo sani mondo wawuoge bugo montiere. Tok mane momiyo Trevor an kodi kaka una dago mbaka. Tiene ni asodo gi tarik 13. Tarik 13 koro dwa asodo gi weche modwa wacho. To kata sama wuoye kodi ne adwa go mbaka gimomiyo wan matek. Pod adwoko mana ni wan sketch penjo ni no okang'e kata ing'e ni an japuonj koro akia ni en descriptive, akia ni en explanatory, akia ni en mar choice. Koro ni dwa limita matin. Tadwoki ni Kenya ochomo bugo. To bugo ni kaka kodwa wuoge makoro tabu. Omiyo adwa wacho ni wan matek. Gimomiyo wan matek achiel. Kadonje od bura, tanwang'o ka wan e od bura, ing'e maber ni an e chama mar ODM, an ja Azimio. Ok mano ting'e maler. Okanyo tok chandi. Wan kwadonje od bura, to wan nwang'o ka wakikore to watudore gi jok ma Kenya onge chunygi. Mana chiel kuom gimomiyo awacho ni Kenya wan matek. Ang'o momiyo awacho ni wakikore gi jok ma Kenya onge chunygi? Gigo mane gisingo sirikandwa masani, gigo mane gisingo ni gibiro timo, onge matimore kata di kata chiel. Wan matek nikech idwa go mbaka mondo ilos chik, idwa go mbaka mondo gino ma jachando japiny uwachi mondo kale. To wachalo joma kodonje od bura kacha. Wachalo joma ni od twech. Ji ok wach pach gi malong'o. Mano sirikal makocha ok maro wato ng'ini pach to wawacho kaka sa sudo. Kwa donje od bura to weche munjo wafuon malong'o, munjo mithuolo malong'o, mondo wagoe mbaka malong'o, mondo wawach pach japiny, mondo kal kaka chike, mondo dhiye mbaka debate ok timre. Inwang'o mano koto sego, imanyo kworam, gino sekal, kako kale bi kia, kumano wache kode bok ing'eyo. Mano mi wacho ni wan kaka jobura, od bura, wan matek. Aparo ni nyalo yie koda. Nitiere okang' mane baba jakom, His Excellency the Prime Minister, no wacho. Ni kata mana bunge ma wan go sani, wachalo joma ni twitch. Nikech mondo mi watim chik, mondo walos gik moko malong'o motegno, mondo gol Kenya e bur kama na wacho ni Kenya chomo kanye, ako ni Kenya chomo bur. Bure ma entie. Kendo Kenya na bur maneno, en bur makoro odinore kendo moko. Okay. Nyikwa Ramogi ma endie chik mo wapenjo nikech ing'e ni sani gima koro dhi timore ni jo od bura dhi dok e od bura tarik 13 gisebedo yweyo dweche moko 2 mane giluongo ni recess. Koro ka giduogo tang'ono manyaka gibi maino mane mbaka modogo sani endi ibiro ero winjo pachi 2 3 6 no ni koro ero Bwen Suda to osewacho ni gin kama tek. Chal ka gima ntiere chike moko makalo makata pachgi kata iwacho to onge ng'ama da winjo koto osego to gin gi wach moro ni quorum ka ng'ato oseduoko mosekalo te kako kalo to koro nyiso nang'o ka koro une mun kama tek
to jopiny wacho ni wan wachung' motegno wacho ni ing'e gi maling'ling ma seche moko jopiny ok ong'eyo ma gombo ni mondo be wang'e be ok ni wan ting'e ni ok wan matek ni kalo gigo kata wacho gigo tamowa sirikal matiyo sani gino wegi kama gibede bathwa kocha ok ginyal wuoyo. I'd actually they have become toothless dogs. I'm not saying they're dogs. I hope they understand that. Mondo kiki wachi ben sura no bire TV ka kato chako kiro wachirari. Ana wacho mana dieri. One matek in the sense nitiere chandruok mopogore. E state ma Kenya nitiere sani ka medo koro duoko penjo ne malong'o. Moloyo bugo kama ne wantie. Achiel kuom gik machanda kendo chando jobura wetena weche mag ngima. Weche mag thieth e pacho ka wangi penja biro fuono ariyo kuom gik machanda kuma Kenya dhiye weche mag somo e pacho ka abiro fuono sami miya thuolo adek kuom gik machanda e pacho ka weche mag ndara loso mag ndara gi keto nderni magwa obedi okang' kama owinjo bede ang'wen kuom gima chanda weche mag mibadhi mane pacho ka mano chanda abich kuom gik machanda weche mag yiero gadiera mar ratero mar japiny auchiel kuom gik machanda ni to migepe adek mar legislature executive gi judiciary owinjo giti nang'o maonge tudruok gi tuomruok mane mno nacho ni Kenya ni bugo wago chongwa bugo tang'eyo nwa Dr. Kapar Gadek wang'eyo ni ombulu be nokodhi kare to wang'eyo ni migepe mang'eny ma wasetemo mondo watem wasewuoyo wasenyise ndara ratich wake katiba ng'ama winjo waonge wachalo jok mago len Lwanda emomiyo nakoni Kenya ni matek to koro mano gima ber nikech gik miyiero gik miwacho gi te udhi go e mbaka ka koro duogo tarik 13 e kidienje mopogore wachaka ni wach mar bedo piny kaka ni kidienje mopogore mek sirikal onego ti nang'o nja waneno ka gibet piny yango gi maber executive judiciary gi legislature maneno kang' mane kare kosok ni kare an gi e pacha katiba wacho maler ni migawo ka migawo owinjo bed ni tiyo kaluwore gi chik mar katiba ne en buok maduong' ka waneno ka executive an nyaka wang'a yepi independence mar pinywa ne 1963 pok na nene kama body miluongo ni independent owuok odonjo e kul mokwongo nakayo ne gidhi go mbaka ok apar ka ne gidhi loso wach chik nikech ka opori ne gidhi loso wach chik to kare nowinjo bed ni consultation malach a wider consultation niluongo mondo inclusivity kanyakla achiel kendo riwruok gi bedo mar jogo duto te man gi duol e pacho ka ne bede wach mar ariyo ni kao kama ayanga a neutral ground mok state house nikech wan ok gima ne gidhi timo kucho report malong'o kata duoko malong'o nikech kadi ne gibed piny to giwacho weche moko machando jo pacho ka jo Kenya ka to cheno ne bede malong'o to dong jotend ute ni kanyo jotend senate ne ni kanyo jotend od bura ma National Assembly ne ni kanyo ok iriambo Trevor na neno ka jatelo mar National Assembly nitiere kanyo nogwelgi gi ng'a nogwelgi gi ker mar piny ka to kare wan jo Azimio wan to wan kanyo okore ne jotend mamoko ne ni kanyo jotend to japiny ni be nogoyo sei nikech katiba kona ni power mar gimoro amora mwatimo ka it is in the sovereign hands of the people to katiba ni be machako nyisa public participation ma be notim to wanwang'o ka lendo mokwongo gimomiyo tudruok gi tuomruok kata kikruok ne ng'eny gini wakwongo neno ka jatelo mar pacho ka olande bathiyo kogo agoge ing'eni penjori ni macha jatelo koso macha ng'a nikech nogo agoge bathiyo kamoro kowacho ni obiro nyiso jodito mag od bura maduong' ma pacho ka gibiro ng'e ni en ng'a mano nowacho ochako wacho ni kanye kamoting'o wakoche ing'eni mondo ng'ato luongi ni kare Kenya wani itelo no mana gi jok ma kamwa kodhi manye ratir chwa to wadhi mana ir wakoche mano boduogo wacho to koro penjo mano chanda
ni wakoche mani wache bath barabara gi te wakoche manokete loch kare mikoro keto mikore loch koso manopenjo machandowa katicha kikona ni wakoche gi madhi bet e ikulu dongi neno kachal kagima koro bath Kenya enosekete thenge koro wadongi wakoche matiyo ane wacho duondgi okawach pacha mangato nyalo nyisa ni ya ni nwane wach mikora cha manwa wacho pachwa wan kaka joazimio e seche mane lendo ne nitiere mar od bura anabet piny mos kang'iyo kaka president na Raila Amolo Odinga ne dhi kawo telo kasto watero weche wa e ot maduong' mano miako ni Kenya chomo kama wago chongwa piny to ok wago chongwa piny e ler wago chongwa e mudho tawinjo weche abiriyo ma ruling tenen oko moko en yamo maliet akiani wild goose chase ne gidhi adhia kaka gisudo no e kaka gisudo ma weche timonade orumo bang'e ma gisebede romo kata in ka penji Trevor ni romo cha nokelo ni dongruok mane binyalo duoka mano koro numung'eyo kaka jood bura mano koro kelowa gimoro achiel ndi gimachielo mane bichake wacho ka yiero ma ohuyanga mamane na achiel kuom weche mane wacho ni chanda waneno ka dose wacho ni joma noketi kata panel selection panel onego dhi mbele gi tich wach ni bende uyiego nikech koro mae do achiel joma nobedo piny e State House go ema koro chako wacho ni gima wadwarore sani en ni joma no selection panel odhi mbele wach ni to ni NADCO report koro gima chando jolony en ni wadhi time kisiasa koso wadhi time gi chik ana wacho ni ya jogi ni rikni gima ne gidhi loso State House apani kata wan jo Kenya pod wakia mana achiel kuom gima dwa wacho chik kata utaratibu mag timo gik moko owinjo bede kaka tiba wacho ni owinjo gitiek mana dweche 12 kasto nikech magi mana jok mabedo propose gi ker mar pachoka to owinjo bed ni kaachiel gi commissioners gimoro amora kata ng'ato kiyiero ka ker ma pachoka oseyiero to owinjo bed ni kele for debate kata mbaka e bunge kama wantie to aluor nikech wan e bugo wago chongwa piny sirikal masani koni gin gidil gi numbers kora wuoro numbers ma toothless to japiny inyore nikech ng'ini ne gikawo jowa moko gik mane gitimo mano kikore motudore motuomore gire maging'eyo nikech war kan wadhi od bunge nwang'e ni wan gi majority magi loko magi wacho ni gin gi majority en mani kara yudo kaka jomoko pesa ng'iewo yot koro kata sam wadhi machik to dwaro ni mondo mi wadi bet ka wago mbake wachni kwasego mbaka apani ad hoc committee report ochiwo some proposals makinyalo lu and anaparo ni maa should take both sides both political side and also a wider expansion scope mari winjo bed malach nikech kidhi choma gita gi od bura kende moki adopt patch mar the wider scope to kamoro dhi iwinjo ni yak moro nitie kanyo machiko put the question and then I put the question to question kata en kipenje okia kata kuma question ae gi kuma question there omiyo ana wacho ni it should adopt a more wider and expanded scope of framework kaginyalo adopt the report manitiere ad hoc cha to kato chako ng'i jolony moko mondo ng'i nikech kata de bed ni wan gi report mar ad hoc pod odwaro nonro makende mar the technical experts nikech gima sirikal masani osenyisowa ni gin kowene gi yamo moro mayot gi sasa gik moko mokti by the time wafwenyo apani wabro wuok kama go chongwa piny modhi burlo to ji ywak ni ka otim mano to sani kuro kata mana IBC onge gi san nikech sakoro osedhi matek to onego bed ni nitiere kuonde moko makiewo bende ng'iyo higni 12 oserumo to sani selection panel onge nitiere kuonde moko ma jood bura nche nindo pod onego bed ni yiero to gionge sano oke maonge momiyo do wacho ni selection panel odhi kaka en ma en a priority kwadok e bunge awacho mana luoro na nikech IBC to time neno serumo to kinyo ad hoc report ok en report marach ahinya ma I would rate it at 60-70%. Mane mumia wacho ni report cha in as much as udhi bire bunge akoni mana luoro kata chilo mane ibunge kata cha mane gima luoro mano report NADCO no samu kel report ni mondo ketwangi selection panel mantiere kanyo no enena temporary mano be appointed by the president to chenro nitie
kata mana jok munjo bed replace kuonde manotho mano bunjo tim boundaries moko mano bedo propose ka mako bunjo dhi. But remember, someone propose more boundaries is not a bad concept. Okay, concept marach. But mokwongo state mawanti as Kenya be wasel lots of structures wa maber. Makata ka koro wadhi e pogo okenge kata ng'injo constituencies magwa and timo replacement. Ben gima dhi timore e yo maler kende madieri. Okay. Omiadwa wacho ni en gima mbaka ne owinjo ng'iane kende okang' matin mong'ith to mapiyo piyo moko keth sa. To en gima owinjo include more expanded scope. Okay. Otherwise kukele akele to nyalo bedo rush to nitiere grey hairs moko manyalo bede kata ginyalo introduce gik maonge kato gin gigo ni numbers gin giwacho ni numbers put the question mane language kende maging'eyo kapar kan tigi mang'eyo mopogore mano put the question numbers to gisasa gik moko omiyo adwaro ni obed an expanded but an urgent issue should be addressed by the legislature. Chielo machak dhi biro iru en wache mag thieth mane wacho cha. Nitiere gimoro ni Social Health Authority kata gi Social Health Insurance Fund monego be ni igolo National Health Insurance Fund men NHIF mondo so Social Health Insurance Fund. Sani pod mbaka dhi mbele jumbe moko ariyo pod nitiere mbele ka. Yeah. En gimo dhi siro lwedo koso pod dhi siro lwedo nikech banga ji to ji biro iru. Kapok achopo kanyo Trevor yiena mondo awach kitako ni kanyo go chonge piny e bur manigi mudho e weche kata mag thieth. Adwa koni ni okenge mang'eny sama ne wantiere rusa kapok wadok ni makoro wachomo dok. Weche mang'eny okikore kae weche mar migawo mar health. King'iyo osiptende wa across the country. Inwang'o ka jalno moyier motelo ne health. Jatelo motelo ne health. Kawuono bi e TV yath wadhi omo Tanzania mar tuberculosis. Kinyo duogi omako joma kwalo. Joma kwalo gi bok wache. Kinyo chako duogi pesa ni olal. En olendo. En bing'eno lokore Trevor Mbija. Olendo action to konyiswa. En olendo action to kotimang'o okonyiswa. Mara ni MRI be koro kunyal tim. Mara olandonwa ni contract manomi contractors go eko. Be koro terms were not clear. Mara koro gi constitute governors mondo koro chief their views. Ta penjo. Sama magi timore ma yath pod wadhi manyo. Tanzania of all the places wadhi manyo yath mag immunization. Mano nyisi ni our health status ose undergo disaster. Mano wago chongwa piny below. Ang'o marach gi Kenya makata drugs mana for immunization okonyal bedogo. Adwa chako wacho ni seche ma ng'ato wacho ni machines moko ok ti maber. Mano even Kenyans health is at risk. Nikech ka ng'ato by the time mano ng'e molandi ipani jotuo mage mosetimnegi wrong diagnosis. How many patients? Nikech inyalo ketie drugs moko because of wrong diagnosis. Poko duogo report resolves mag all this infrastructure. Wan wawinjo mana ni level 4, level 5, level 6. Wadwaro ni kwadok donge miwa data maler mar okenge mag osiptende wa kenda na gomba dwaro ni kwadok to mapiyo piyo mondo luong CS Nyakomich mondo bioler ne jood bura ni to state mar health and infrastructure chalo nade, state mar health and ICT chalo nade, state mar health and human personnel chalo nade, state mar health and procurement status chalo nade, state mar health and medicine and distribution kata the value chain and the channel magitiyogo chalo nade. Mara drugs olal, drugs ogol, drugs okogol, kems ochul, kems okochul. Health sector ni oken sector migoe mbaka. Oken sigana. Magi madwaro facts. Magi madwaro capacity. Magi madwaro jolony. Omiyo penjo ge. Owinjo bi mondo duok mapiyo. To kopo ni ene ministry ma oken capacitated malongo. Kako lendo choduogo landi mondo yuagi, mondo medne capacity, o medne resources. Because osiptende wa okne maber. Inwango ka counties, inwango ka health workers ka uno dwago muka, kingi dwago muka. Dhano to ng'iye mapiny ni mano makosa mar governors. Governors ng'ama miyo pesa mondo chul health workers. Dong pesa no wuok national treasury. Magi are health issues. Ka basic and primary problems poki solve. Ang'o midich gi NHIF turn to Social Health Insurance Fund. Ni wacho ni the Hustler Nation is now inclusive. They work from 500 to 300 to give you better services.
kwani serikali ni nen kanye to mechanisms mar establishing corruption don't have anyone gi EACC or investigate this issue of NHIF magichiwa report magichiwa remedy this hustler nation miwacho ni koro dhi chulo from 500 to 300 they are talking of public participation be say nene kama the hustlers themselves ema koro wache views gi concerning public participation mar halls moko the average class kadhi malo and public participation in TV ineno mana jo moko mani hotels moko and public participation now because health and a basic primary need kori wacho ni loko gini dhi kacha to osiptende ma olor kata ma ibro lor kata mose lor mane operate under NHIF be take care ni jo moko no ndiko osiptende go be take care if the hustler was mopping in that hospital be take care if there was a supply of maize in that hospital be take care if there was an investment of that infrastructure and so what next iwacho ni nyaka dekre manyien kata mana jo madonje social health authority nyaka dekre manyien koda ni NHIF koda ni onge go nyaka indikre manyien then paste mosebedo ko submit gi bo mi wa report gi ni in as much as 40 billion to nolale NHIF in these hospitals mbato is in place data mar the hustler people ma pesa ginitie ma pod nyalo access health services gi yor ni gin kama be wan gi reported ana paro ni Kenya ka wa pop ni emo myako ni wane bur ma mudho nitie ma omiyo kwa dok e bunge aparo ni kata jok mane serikal berne achiel kata mornak achiel gi ywak e bomesa penjo na mani chiemo na penya ng'omo gi ywak e bomesa o gi ywak e mesa tene gin be gin gi tabu to chal ni nitiere bunde moro modiyo duondgi makori to kinyalo wuoyo nikech kupo ni wuoyo to seche moko inyalo madho kikombe mokunji madhi gikuodhe to giwuo mano miyo na koni ni achiel gimomiyo jobunge ni matek mondo ng'ato wuogo koma wach gi makonyo jo Kenya obedo tabu omiyo midhiero e sekta mar osiptal ka en midhiero mano winjo ng'imo kuongo kapok ong'i wach mora mora mar loko mama mboga ni onge kaka national health insurance cover and social health insurance cover dhi thiedho tuone manikacha because a difference of 200 shillings kata do chul mana mano to facility onge hospital doctors onge hospital nitinde kuonde moko minwang'o ka there's only one physician against the population sirikal dako prioritize need in the health sector koso mama na manyo kaki choko pesa donje agula chiel to ponono no biro ni put the question udhi timoro nang'o nikech ne oduogi to wach mar public participation ose mana rumo gidhi kaka regulations ingeni sirikal ma wan goge bath barabara gin jagoke bath barabara ma be nogo agoge ma wacho hospital social health okana wacho kako wacho nitiere moro mwacho gani makatepeli akiani makatepeli notango wakora na makatepeli akiani ginango no kwana wacho hospital okwana wach housing okwana wach barabara makalo through forest cha ochako kwano wach judiciary ma wakoro ponge mamiyo gik modwa timo ok tim nokoni gigo makata ng'atimo nyaka timang'o macheni kare kata wabet mana chak med wadu achiel kod wakalo gigo to nyalo mana kar to gima wacho ni ke japinyo yierowa ok nwa len kam wabede moko wuoyo kata nwa wuo mana ji abich to ji abich gima nowuo nikech gima chielo madhi biro wiru en mana wach udi manengo gi oyueyo be en paro mani kare wachaka ne kanyo mondi kapok wadonje weche udi manengo gi oyueyo en paro maber makata in kani chako tich tachiel kuom gik madigombe mondo ibed go kaka investment agedo dala ang'iewo udi ji opango pesa donjona mano paro ma ng'ata nigo kata rango omiyo paro mar udi maber en paro mar udi moyueyo manengo gi oyueyo paro maber kata mana dala kigero odi diher mana gero ot maber kabisa to bed maber ma is cost effective for your pocket mano paro ma ng'ato ok nyal tamore mana kijaneko to an gi chandruok gi wach affordable housing ni iwacho na affordable housing ni dhi miyo the hustler nation gimodhiera thum moro ni kani hustler nation gimoro ma kidhi tim e-citizen hustler nation
Social Health Security Fund, Hustler Nation. Barabara Midiger, Hustler Nation. Kia pesa mabiro digitalized, Hustler Nation. To Hustler Nation is far away from the Miwacho. Kora affordable housing ni, awinjo kilande. Ni jowa ibiro chul siling 700 to funde 800. Awinjo kilande. Koro penjo en, nikech an kaka ja project, aninge nang'yo end result and sustainability. Some of us gero udi gi affordable in the 47 counties. How sustainable are our hustlers economically? Nitie ng'ama pod dhi chulo gi pesa nikech utegi to ng'eno gidhi dake. Utegi bionge guarantee ni gin magidhi kawo. Gin giting'o simiti gi gedo gi tieko. For the moment, food is on the table. I support. Penjo na population mar Kenya ka. Wakao kata Nairobi ka. Koro wadwa gero udi Kibera. Adieri mane, probability mane, ni nyithindwa modak Kibera koseger ute Kibera to gidhi on utego. Nikech giland injili nis for the Hustler Nation. Mana chiel. Mana miyo I dismiss the affordability. Number 8. In mango ka jomoko tiye town ka, to ne gisegero ute mang'eny gin go. Kata giseng'iewo. Kata seche moko mier kuonde mwae, moro wuonu moro kwaru moro nigi lo moro eka achiel. Isedhi ywae mabati ni moro ma ji opago achiel nyaka 50. Seche moko wat ni moro ne tiyo Nairobi ka to se retire dok dala. In kokinyise no duogo manyi mondo bed ga affordable housing. Ng'eni Nairobi ka kata kubiro manyo odni otek, traveling okobinyal. Ariyo samono retire, pesa ne mar retirement be poko miye. Mano be machielo machien mang' wuoye nikech pesa injwa neno mudhuro molali e National Treasury ka. Dhano to wuotho manyo pesa gi Nairobi, file to onge, jomoko chul pesa mok magi, kore wuoro ni to kata ng'ama oket ni CS mar National Treasury. Otimang'o? Od cha matis cha gi file gi digitalization ni otimang'o? Magik moko cannot be tracked. Omiyo en paro maber titime yo marach kora pinge. Owinjo bed no donjo ni wan gi land koro wanyalo invest. To kane gidwa wacho ni gin ga model ma gidwa ng'iyo unemployed youths or hustlers kaka giwache no. To ere kaka gi benefit? Nikech wawuone ni PWD ok nyal ting'o simiti. Enere kaka odhi chamo siling 700. Obonyalo gedo kanyo, is it a place ma is conducive for ng'ama chalo kamano? That is just to give an example. Okay. Omiya wacho ni analysis mane jogo winjo miwa kapok wadhi public participation. Clearance mar lopete in the 47 counties. Ute capacity ma this land can accommodate. Adek, ute ge gidhi bedo owned nango. Is it affordable in itself, the cost of utegi? Analysis of cost of ng'iewo odni kata pango odni vis-a-vis cost manogerego. Is it affordable? System midhi chok go rent. Mano bo the public participation kapoko chak gero odni. Suppliers of this thing dhi bedo nango. Japiny bo yierego. Kosite moko waling, to wadhi bedo gi 2 contractors madwa gero affordable houses in the 47 counties. Nitiere gik mang'eny manyaka nyiswa e wachni. What is the rush? Nikech Homabay kamae wantiere gi nam. Amor ni sani governor mobilize opango wach investment conference. Wan magi gik modwa winjo. Machako tarik 27 nyaka tarik 29. Wan ng'ini to nam wani wapidho pamba. Wantiere gi cotton. Wantiere gi njugu, pineapples, mako chia, wan gi rabuon kabondo. Wan gi niang' oduma ndhiwa. Ang'ane mono sirikand ni prioritize gik manyalo empower the Hustler Nation, including an. Nikech kata ambe tinda an hustler, nikech yo ma wabede go taxed, ikia katitiyo katokiti. Koro Kenya ka wan hustlers wate. Omiyo in short, apingo the model magidwa ketogo what affordable housing. It is not sustainable. Okodhi konyo economy of the country.
nikech everybody cannot migrate from the rural mondo duoge urban area. Everybody will not get chances of building. Okay. Ka wachako duoge gimoro mane goyi kibaji ne weche mag somo. Ang'o machandi weche mag somo ni? Nikech sani nawinjo ka giwacho ni onego beni national schools chudo e e-citizen. Gisewacho ni jopuonj madongo meg sikul ok onego beni chajo jonyuol pesa mang'eny matamo gi kata chaka chulo. Nyithindo bende giwacho ni nyathi moro amora mano luonge sikul mondo dhi e sikul. Mabe sani gichako manyo nyithindo jigni 131 mane ok odonjo sekondari. Bedi ng'e ni ok gin kata 131 miwa giwacho no. 131. Nyithindo ng'eny mamoko drop out. Bende gi take care of drop out. Nikech wan gi unju benwa bedo gi retention. Nyithindo moko bedo retain bende gi take care of. Adwa koni Trevor ni weche mag somo e pacho ka. Odok piny ma jasomo kata ng'ama no somo e ndalo mane in e sekondari. Konyalo dok e diere go to pi wang'i chwer. Kata mana koro 844 mane jatelo mar ker ma pacho ka mano senindo. Ker Daniel Arap Moi diere ka. Wawacho ni afadhali. Nikech gimwaneno timore sani en wach malit. Wach somo omiya wacho ni Kenya odok piny nyaka weche mag somo. Gimomiyo odok piny weche mag somo achiel. Adwa wacho ni colleges mago kidhi e gweng' mag P1. Colleges. Nitie moko ma sani chala gin deserted. Gunda. To nyithindwa manyuolo population to medore. Giwacho ni negi develop concept of TVET and vocational training center, which I agree is okay concept for purposes of skill development and technical training. I agree. To nitie nyithindwa manyalo transit to training. Infrastructure gin wasted. Ang'o ma sirikal timo mondo kik gibed wasted? Sirikal okomi attention weche ma are a priority need of each sector. So the classrooms, the infrastructures are wasted. Number 2 weche mag somo. Negi wacho weche mag digital. Ma laptops unjo mi nyithindo. Gweng'u nitie nyithindo man gi laptops nyakachi. Ma kwa dhi kodi sani, wadhi yudo ka gisomo ko. It's not there. Be wa find out nta ng'o miyo mouse deko. Number 3 e wach somo. Wa appreciate pesa michiwo ne NGCDF. Mondo ger go skunde. Kendo skunde moger under CDF ineno ka gibeyo. Kendo di gomb ni sirikal ojiw lwete mondo gimed gero skunde go. Mondo skunde te obed standard. Mondo wach mar school infrastructure obed a story in the past. Tinwango ka some schools kata MP STEM mager the infrastructural standard mag skunde go moko ntie mok nyal gero nikech pesa tin ok nyal meet electricity to kata ka stima oketi be nitie framework ma school chulo go stima primary schools te wacho ni gidhi digital pionge skunde wagi kidwa ng'iyo weche mag education what is key in Vision 2030 what is key in our constitution what is life scientifically and biblically you cannot do without water. Ang'o issue of electricity and water is not a priority in all our learning institutions and the model framework of paying the bills or footing the bills. Waketo heads of institutions, principals of the institutions, the vice chancellors with things which is stressful and unnecessary that should be taken care of by the government. What mar somo ka and the problem the capacity. You put the ratio man nyithindo gi jopuonj manitie motiegi ni piny. Omiyo quality is compromised. Jopuonj nitie mosetiegi mamoko sebedo oko chakre 2010 nyaka sani 12 years down the line. I know quite a number who have approached me. Mama tadwacho gi kisungu mondo kin kabet for the newspaper. We had any teachers were being employed. Some of them have attended interviews more than 10 times. Nobody is considering them. While you hear that people are being employed left, right here, who is this employing them? Who is issuing
the forms to employ them. Accessibility of the TSC is just next to impossible. Myself have gone to TSC to see Macharia, the CEO. You will never see him, see her. She never pick your phone. She never read your messages. While you hear that we should not beg for our rights. Okwago chongwa pin monondiki jowa. Now we know moko papers moko no kalama serikali masani kito ndiko negiji. Watu wanjua azimio wani inuka nyitikie ngandiki mangato unge. Evidence of this bewakia. Magi weche moko nyaliye. Ido kondiki ngato japunyo sebedoko 20 years, 15 years. Samindi iko they retire. Japunyo di lots of family nesadi. Manu me watu ni education boko chonge pin. Achaka watu ni education boko chonge pin nikech competency based curriculum was a rush program. Agumana rat gate 44. Gigmatu watu nyati unjo be skill development. And home science nana no katimo jomoko tim art and craft, jomoko agriculture, jomoko specialized. Pok watimo ma watieko wachako chiko ka concept. Task force no be form presidential working group task force. Report go okwane implementation okwane. Iwacho ni competency based curriculum. Nyathiyo gige grade 6 owuok odhi junior secondary school. Nyithindo ginyocha rito result. Ang'o mane CS jatelo timo? Orlando one day ni nyithindo to odhi join ang'o? Form 1. Proprietors of the schools, including private schools and the rest, jomoko noseketo labs and everything. Gin giwinjo lendo, jogi ng'iyo gi lendo. Jogi lendo makiani maduoki ka media mondo gilendi. They are not working, jogi lendo. And jogi lendo in the future. And doing nothing in the present. Omiya wacho, wach somo ni ng'ena bwe mang'eny nikech an japuonj mar all cadres, ok kata mana nang'o. Koro awinjo gima nyathi nursery winjo, ja primary, gige grade gitindo joga mokadwa kata chike ita. Nyithindo be book school mode chon, gi loita gi mienda ni tia so chiko nyathi usia school ok rach for purposes of discipline. But what next after this? Loro kia gi loro kia dweche kiadi. Nyathi wuotha manga. What is the problem? Okay. Parental care, nigi wacho ni parents mondo be present for the children. Kora penji Trevor, an legislature. Sani kuri in koda studio ka. Nyathina changa nigo. Homework be pok na cheko. Gik monyise go be are not there. So the system of education in this country unjongi malongo. Okay. Kani watimo penji what happened, Trevor? Yinyo ka nyithindo yudo marks deriyo didek. Giduogi wacho ni mago miriambo gikia kaka giki in coding. So wawacho ni kata nyaka jopuonj e weche mag somo ogo chongi piny even jopuonj manose retire. Nyochi winje recently National Treasury. Mago weche mawacho ni kaka jotelo jok maloso chike kwa donje bunge. Waluong jok mochung jotelo mochung ne somo mondo duok penjogi. Onge kaka inyalo golo japuonj moro kaka Mega no uromo koda bunge. Kuna nino senyise promotion ni karango. Promotion ne no kochopo mo retire o manyo pension ne bok miye. Kakoro watieko gi dak achiel, ang'o medigi wego do jopiny mawinji kawuono? Gima wego jopiny mawinja kawuono, adwa wuoyo ne jokenya tadwa wuoyo ne jopiny je Homa Bay County. Ne jokenya, wariwre ureto achiel mondo wawach ni adieri mar telo makare ema mondo wang'ie piny ka. Nitiere okang' manyaka wayud kendo odiochieng' machielo. Wane 2024. Tang'eyo ni chandruok mosebedogo. Wayiere waduto na adiera wang'ni jano ka ombulu te. Mano wach macho ne jokenya. Jo Homa Bay. Jo Homa Bay County an gi lendo machuok. An kaka weche ka gin agenda part-time ma ok be mawacho negi. Basari asebedo kachiwo kendo asetimo gimiluongo ni Mama County Back to School Program. Mama County Back to School Program nigi competence abich. Ma be thuolo maber ma imba nyisigo. Achiwo basari, achiwo academic mentorship, atimo sexual reproductive health, gender-based violence, health and sanitation. Achomo Suba Tir, Suba South. Jo Suba, Gwasi South, Gwasi North, Kaksegri West, Giruma, gi a few in the entire county. Wago kambi duweni Banyandiwa TTC. Mondo wapuonjire achwada nyithinde basari, ater nyithinde neta, ater nyithinde EPZ mondo wasom. Ajoinya Yesu sudo gi water tank. Ma thuolo manyaka nyisgi. Water tank 72 masechwado Homa Bay County. Yende asepidho environmental conservation. Chiro asegero Ramba Market what they launch. Cast asetimo solid waste management, asetimo socio-economic empowerment, asegero ute ne jomodhier, asongo gi PWD, ajoinya Yesu. Sudo kaka sa sudo. Homa Bay maero.
konyauru tich wanywake mondo mi bang 2027 wawacho ni women in that country are powerful kwa riwore kanyakla achiel a county of women we are more than 5. Erokamano Honorable Joyce Osogo jaod bura ma Homa Bay kata Ben Suda erokamano nyako miwa seche gimane kama weche no mar duol erokamano nya nyikwara mu kumkete ka India nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo nombija taya nyakwara buok kocha pesa onere bang. Thank you so much. Erokamano mheshimiwa.